Nyakora Ramogi en dakika 20 tok sa achiel mar okinyi machiegni ahinya e twak marwa mokwongo e chenro mar Opiny Okinyi ma kawuono nyinga Joyce Oduor. Nyakora Ramogi thuon wacha ma bende wadwa twak okinyi ma kawuono otudore kod mine, ratiro kod mwandu. Ma en toka lipot ma bende nogol kod dul ma bende ochung' ne golo kwan mag oganda e pachoka. Manyaka sani yango ni mine matin kende manitiere pachoka ema nitiere kod mwandu. Obed mwandu go mag lo kata mwandu go mag udi kaachiel kod mwandu mamoko, obed geche kata kembe opogore. Mine matin kende ema nitiere kod mwandu makamago. Nyaka sani mine atamalo 33 mar mine nitiere kod mwandu ma bende wanyalo wacho kanyo ni udi ma bende ondike nyinggi kigin kaka ng'ama miyo, kata malo 5 kuomgi gin mago ma gin mwandu ma ng'ama miyo kata en ota ma ng'ama miyo nitiere godo kende kaka ng'ama miyo, kata malo 28 mag udi makamago. Thoth joma mine oriwo udigo kod joutegi kata jogo ma bende wanyalo wacho ni gin chuogi. Aka bende kalure kod nonro makamano atamalo 25 mar joma mine nitiere kod lo, atamalo 20 mag jogo mantiere kod lo makamago nitiere kod lo ma bende giriwo kod joutegi. Kata kamano kwan makamano podi nitiere piny ahinya. Ang'o monego bed ni timo mar jiwo joma mine obed kod mwandu mondike nyinggi, mwandu maginyalo siemo ne ng'ato, maginyalo kwana 1, 2, 3 kata maginyalo uso ponono gintiere kod midhiero moramora maonge ng'ikruok moramora. Mane momiyo okinyi makawuono antiere kod okil kamaloka. Odiochieng' makawuono antiere kod okinde 2 ma bende gin jogo ma mine ma bende wigi otimo jere. Wadwa mana temo kolo weche ni tang'o matimore, to kaka ng'ama miyo ka en weche go mag lo onegi bed kod lo kanye. Mago weche duto ma bende wabiro twake. Ka bende wendwa mokwongo ma bende antiere godo e studio marwa e boma ma Nairobi kae, antiere kod Gaudence Were en okila kamaloka machiegni ahinya. Gaudence, ageno na wacho nyingi e yo makare. Iwache maber kabisa. Ichiew nade okinyi makawuono? Achiew maber. Mae mari mokwongo mar chopo Ramogi. Yeah. Gaudence Were tiyo kod riwruok, kata kamano kapok wadhi mar mondo mi lernwa matut kaka un jokelen ukonyo mina ahinya te wechego mag lo. Wendwa mar ariyo Nyakora Ramogi abiro bedo kod Peres Odoyo bende nokil kamaloka. En bende obiro tudore kodwa achiel kachiel ka entiere studio marwa mantiere e county ma Kisumu. Kwaseloso weche mag tudruok e yo makare to wabo tudore kode. Nyakora Ramogi in bende kamora mora ma ineno okinyi makawuono inyalo tudri kodwa kioronwa ote mari, penjo moramora, paro moramora minyalo bedo godo kotudore kod twak marwa mar okinyi makawuono, mano mar mine, ratiro kod mwandu. Itudori kodwa kokalo e namba mar ote machuoka ma en 36000. Facebook kacha ibiro yudo wa live Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Kawachaka yanga twak marwa Gaudence Were okinyi makawuono. Ang'eyo ni weche makamagi ahinya mag mine kod mwandu, mine kod lo gin weche ma bende uthoro tiyo godo machiegni kata uthoro nono ahinya in kaka jago ma bende tiyo kod riwruok mar Kelen. Ang'o momiyo mine mang'eny onge kod mwandu e pachoka? Ang'o matimore? Ka wachako to nyaka wawach ni mon nigi ratiro mar bedo gi mwandu. Mae gimokete katiba. King'iye article 40 tineno kiwacho ni kila ng'ato nigi ratiro mar bedo gi mwandu. Kasti dok piny ing'iye tiwacho ni katiba wacho niya, onge ng'at moramora monego obed discriminated against. Ni wacho ni ng'ani ok onego bed gi gimoro nikech en miyo, kata nikech oyach, kata nikech ong'ol. Koro nyaka wang'e ni chik mar piny oketo ratiro go mondo miyo obed gi mwandu. To kawa doktor wacho ni ang'o momiyo pod en piny, ang'o momiyo mon pod onge lo, mon pod onge mwandu. To ken lo kende en nyaka udi. Yudo kata ng'ama mama mantiere kod ot mondike nyinge, yudo kata ng'ama mama mantiere kod gari mondike nyinge kata kambi thoro bedo matek. Ang'o momiyo? Tek kabisa. Nikech mokwongo mine wa okia ni mago nitie. Dong ing'e ni chon ni wacho ni ji dhi katedo. Koro in ing'e ni dhi tedo. To mani setieko idhi yudo mwandu. To miyudo no
ben mar chuori ni tiji en rito nyithindo, tiji en luoko lewni. To koro nyaka wang'e ni kata ka in okendi kanyo tinya bet gi mwandu. Koro mokwongo en ni mine okia ni gin gi ratiro mar bet gi mwandu no. To kata ka ging'eyo, seche moko ji ling'a no bet mos. Nikech kitwa gi timbewa, ong'ini pesa dhako itimo go ang'o? En gik moko matindo et. Dong, kasto dichuo ema koro timo gik madongo. Tibo neno kata ni doho koro tinde. High court, wacho ni high court. Tinde wacho ni kata mitime ot no, be in bitimo gimoro mokonyo ng'ani bet gi mwandu. Koro mokwongo en ni wakia, to kata jok mong'eyo ok kaw steps monego otimre mondo gine ni giketo mando. To bing'e ni kaluwore kod kata nonro mabende nogol kod KNBS, mano Kenya National Bureau of Statistics, kata kiyudo thuolo mar somo akidienyo mabende ne giketo kanyo mar mine mantiere kod mwandu kaachiel kod udi. Bende giwacho ni atamalo 44 mar mine modak dala ema ponono nitiere kod udi, to mine modak e bombe kata mane urban areas atamalo 17 kende ema nitiere kod udi. Ang'o momiyo timore? Nyalo bedo ni jogo manitiere dala ponono ema ng'iyo kaluwore ni ponono nyalo goni odi kacha, to mano koro bedo mari, to ponono ionge oboke mayango ni mano odi. Kitwa gi timbewa, kanisetedo tibet mos tirito wuon chuori to dhi siemonu kamoro tugede, to ema koro inya puro betne mar nyithindo. Dong koro emomiyo inya yudo ni jodala nya bet ni nigi udi moloyo joboma. To kata jodala go pok gibet piny ma gidhi gikawo oboke gi chuogi. Tijewa matimo kaka Kelin, inya yudo ni ka dhako kelo yuagruokne, to koro nyisi ni asebet e lobni, asebet kapure, asebet ka higni mang'eny, tipenje ni to oboke ni e nying ng'a? Ni e nying kwargi kata ni e nying chuore. To poko parore kata dichiel nang'o ni dhako be nyaketo nyinge oboke. Adwa ni mak mana parono gi kanyo kalore no duche makawuono bende wapuonjore mana kaka ilere yo makare ni ng'ama miyo nyalo bedo gi lo, to lo pod nitiere nying kwargi, nyalo bedo kata e nying wuon ode, to poko loke nyinge. Onyalo luwo kenge mage mar mondo miyo ne ni lo makamano obede nyinge. Bende anyiso nyakora Ramogi Ajwang' okinyi makawuono ni wantiere kod wendo machielo mano Perez Odoyo mabende en okil matudore kodwa achiel kachiel ka entiere studio marwa mayudore e county ma Kisumu. Perez Odoyo, ichiew nade e county ma Kisumu kono okinyi makawuono? Achiew maber. Machiegna ahinya twak marwa okinyi makawuono. Kawuono wawuoyo kotudore kod mine, ratiro kod mwandu. Kaluwore kod nonro mayande ogola kod Kenya National Bureau of Statistics e pacho kae, yangore ni mine mathoth onge kod mwandu e pacho kae. Mana atamalo matin kende mar mine ema nitiere kod mwandu. Obed mwandu go mag udi, obed mwandu go mag lo, kata mwandu mamoko mabende ok mag lo, nyalo bedo mag geche kata mar kembe. Ang'o momiyo kwan matin kende mar joma mine ema nitiere kod mwandu e pacho kae? Perez. Parowa gi timbewa chakre chon nokete ni dichuo ema nigi mwandu. Iluonga na nya karachuonyo. Karachuonyo. To karachuonyo kaendi okoyiena kit kaka pacho cha paroga. Okoyiena bedo gi lo nikech ibiro nyisa niya ibiro yudo lo kumidhi tede. To nitie seche moko ma samoro ok ibidhi katedo. To kata nitie seche moko ma kidhi katedo kocha binyisi niya in ok ibiro gi lo mar lo joka kumitede ni. Koro gimokwongo mamiyo mine mang'eny onge gi lo en paro kata kitwa gi timbewa. Waparo niya lo, mwandu mar lo kata mwandu mapogore opogore gin mag chuo. Gimar ariyo, ji paroga ni dhako ok nya rito mwandu. Dhako en ng'ama tiya ne mwandu, lakini en ok onya bedo gi gimoro mamare nikech en ng'ama pod wakia kumobro dake. Ok obidak dalagi, kumodhi tede bende ochal ng'ama wendo nikech kata ka en kocha pod iluonge ni nyakumoae. Koro gimomiyo mine onge mwandu mokwongo en pachwa ni dhako ok nya bedo gi mwandu. Mar ariyo en pachwa niya dhako nya dhi yudo mwandu kamachielo. Mago gik moko ariyo madongo mamiyo mine ok bed gi mwandu.
Ilero kanyo makare ahinya Perez Odoyo. Wantiere kod Gaudens Were studio kae mabende nokil kamaloka mana kaka in to enotiyo kod riwruok kamano mar Kelin mabende thoro konyo joma mine ahinya to kotudore kod wechego mag lo. Kapod antiere korka kori Perez mana kaka iwacho e yo makare ni seche moko joma mine ni iwacho ni ng'ama miyo okonego bed kod mwandu moramora ni kata ka intiere dalagi ka okonego bed kod mwandu kaluwore ni en ibiro nyuome odhi kama chielo. Wanyalo wacho ni en kama omake lo. Ng'ama miyo onego bed kod lo mana. Ng'eyo ni chik to wacho ni e kinde ma kata wuoro pogo mwandu ne nyithinde to ng'ama nyako ma intiere godo kacha bende nyaka pogne lo. Ng'ama miyo onego bed kod lo. Kwachako kata kod lo onego bed kod lo kanye. Onego bed kod lo kama onyuole kose kama onyuome kose ber kobedo gi lo kuonde gi duto. Perez gi pacha aparo ni ng'ama miyo onego bed gi lo kamora mora ma entie. Chik oyiene mondo obed gi mwandu kama entie, kamotiye, kamoae. Koro gi pacha nekech pod iluonge gi kumoae. Ok rach kobedo gi mwandu kata lo kumoae. Iluonge ni min kamoro be ok rach kobedo gi mwandu kamotede nekech kanyo bende en ng'amo biro moloso familia machielo. Koro nikech chik oyienwa bedo gi mwandu kamora mora e Kenya waka, aparo gi pacha ni dhako onego bed gi lo kumoae gi kata kumotedi. Iwacho kanyo makare ahinya. Kaduoki to Gaudens penji penjo moro kapok ne wadhi ir Perez ka intiere county ma Kisumu kocha. Iwacho yo makare ni ng'ama miyo e kinde ma bende intiere kod lo. Ponono lo makamano nyalo bedo ni podi nitiere nying kwaru kata podi nitiere nying wuon odi ma bende no nyuomi. To yudo ni wach makamagi gin weche mathoro thagwa ahinya mond liete pacho kae. Kalure ni ponono ka wuon odi midak godo no sewito ngimane idong kacha kaka ng'ama miyo. Yes no weni lo to lo podo ndike nyinge. Onego bed ni ng'ama miyo tiyo kata kod chenro mane makare. Maneno ni lo makamani oloke e yo makare mubede nyinge makata ng'ato kobiro laro lo makamano kode to golo boke ka en gi chiro wacho ni mato loba e title deed. Koro dhako nyalo yudo lo e yore mang'eny. Onya nyiewe. Konyiewe to oboke udhi ndikru tu ka oboke ka Ministry of Lands. Mar ariyo ka in gi dichuo kata in gi ng'ato to koro ndikru oboke ubet lo koro nyingi nielo to nying jaodi be nielo. Kanya dwani ler makare ahinya iwacho ni ka intiere gi ng'ato ma ng'ama untiere gode keny unyiew lobni kumoro achiel kose yude kod lobni. Kunyiewe kumoro achiel to wachak gi kunyiewe kumoro achiel. Ong'ere ni sahihi iketo ga mana mar dichuo. To koro wanyiso mon ni ka mwandu oyudore to inyaket nyingi tiketo nying dichuo be oboke. Koro nying ji te bedo e oboke. To ka dibed ni lowo nitie tidwa loke lo en kata mar ng'at manosenindo, kwaru manosenindo. To idwa loke mondo odhi ir wuon ot. Koro nyakulu chenro mar udhi e doho tuluo chenro. Nikech mae kori kao lo mar ng'at manosenindo. Mano koro nyaka dhi e doho ma en high court. Tudonjo iye tuneno kaka inyapog lowo ne nyithindo. Koro jaduong' pogo ne nyithinde kasto in kaka chiege manie ode koribo yudo lobno. Mane yo makare monego bed ni gitiyo godo mar mondo mi ine ni lobni nitiere nyingi kata in bende. Wawacho ni ka chuori otho kata ka ng'ato tho to nyaka ing'e ni lowo okiwacha wacha ni koro ma kao mae mara. Title deed jema bro yange. Title deed ema yangi lakini ok ni idhi ka lands. Nyaka idhi e court mondo oyal okau oneni koro ng'ani osetho to lobegi kata en ang'owa ipogo nade kore ka chopo kuomi. Kabiro korka kori Perez wang'eyo ni kinde mathoth ero Gaudens mantiere gode studio ka oselero yo makare kotudore koda wechego mag lo kaka in ng'ama miyo ka intiere Kenya inyalo neno ni lo ma jaodi nitiere godo in bende ondike nyingi kacha e yo makare. To kwa bire mwandu mamoko
obed mwandu mamoko mana kata kaka udi minyiewo kosegergi, mwandu mamoko obed kata kaka kembe, obed kata kaka geche. Joma mine nyalo timo ang'o mar mondo mi mwandu makamagi gin bende gibed godo, ahinya to jogo manitiere keny. Kalure ni jogo manitiere keny ema wanyalo wacho ni thothgi ponono en oweya gigi te e lwet chuore, ena kanyo onge gimotimo. Gima daher nyiso mine mokwongo en niya, ok ibire keny mondo ibed abeda. Ibiro kanyo mondo imed gima kisungu wacho ni value ei familia ni. To nikech imedo value, mana kaka akaw kuom ranyisi birth certificate. Ka nyathi onyuol, ok bi ndik nying mama kende nikech mama ema noting'o ich. Ibiro ndik nying mama kaka min nyathi to gi nying baba. Koro nyathi cha bedo nyathi mama gi nyathi baba. To nikech nyathi omedore familia, obedo nyathi mama gi nyathi baba. The same thing bitimore gi mwandu moyudore ei keny. Koma mwandu ni oyudore ka ji ariyo gi oseriwore kaka dhako gi dichuo. Gimonego bed mokwongo en niya, mwandu ni koro ok en mar ng'at achiel ei keny, but mwandu ni en mar ji ariyo moriwore mobede familia. Koro mondo mine otim kinda mondo gibed gi mwandu en ni luwore gi kaka wadak. Ing'e ng'ami dak go, por wach kanyakla, ket mari tiwacho ni abende kata kokati nitie gima timo, kokatim tich mimiya msara, arito nyithindo kaendi, aritimo gima chal kama, mae value mamedo kata mae nengo mamedo ei keny kaendi. Ma kaponi nitie mwandu moramora mwayudo kaka dhako gi dichuo kata kaka familia, ber ka wariwore ma nyingwa te obedo mondo nikech koro mano nyiso ni wan familia achiel. Koro gimokwongo gima mine onego tim koda chuo en mondo wawuo kanyakla, wawach gochewa kanyakla, wapang ngimawa mambele kanyakla. Nikech kiketori kendi kaka baba tiwach ni mamara, chieng' mionge kata chieng' ma ok inyal rito mwandu ni, ere ng'ama bro konyi? To mama ni bende en achiel kuomi, ten familia mari. Koro ber ka wate wariwore, wabedo familia achiel, to gimoro amora moyudore kaendi, mama ong'eyo, baba ong'eyo, nyithindo bong'eyo. To iwacho kanyo Gaudence kabiro korka kori, iwacho ni gino momiyo nyaka sani joma mine mathoth onge kod mwandu kata kia ratiro margi mar mondo mi ni anyalo bedo kod mwandu kata anyalo bedo kod lo, en kaluwore kod gikia ratiro margi, gikia right margi. Ng'a onego bed ni puonjo joma mine gi mar mondo mi ong'e ratiro margi e yo makare. Obed ng'ama miyo mabende onyuol e familia maponono nitiere joma chuo mathoth makochopo kata sama ipogo lo mar wuon gi to koro en ponono kata joma owetege go nyalo ng'ise ni in bed kucha, lo wani ok wamiyi, in ibiro yudo lo kumoro achiel kumachielo. Ng'a onego bed ni puonjo mine mondo ong'e ratiro margi ma gintiere godo, obed kowuok dalagi nyaka kuma odhie katedo. Wanya wacho ni wach ratiro ne wasetieke ni mae gima nitiere katiba. Kendo entie chike moko ni mine nyabet gi mwandu. Koro ka wachako to sirkal nyaka ti. Sirkal nyaka ti. Ni sirkal puonjo mine ni gin gi ratirogi. Nitiere migawo mopogore opogore be oketo programs mopogore opogore gwenge ma giwuoyo gi mine. Inya yudo ni Kelin ne wan gi program miluongo ni SIF. Ne waketo joot kamoro achiel kendo gipuonjore. To inya yudo ni ka program ni norumo, koro dhako ne miyo ne nyabiro to wacho nang'o ni gini nokonya nikech koro ang'eyo kendo apangra mondo anyiew lo. Kata koro ang'eyo kendo koro waikre mondo wadhi ka Ministry of Lands mondo and be nyinga oket kae. Koro anya wacho ni sirkal gi migawo mopogre opogre itieko ni NGOs gi betiyo, lakini sirkal to ema nyaka tijno. Sirkal ema koro nyaka wuog oko, wanyalo wacho mar mondo mi ogol odok e it joma mine. Gine kaka gin bende ginyalo yudo ratiro margi e yo makare. Nyakwara Muge jonga nyisi ni ichwalnwa ote magi kokale namba mar 2 3 6 0 0
Facebook kacha bende anyisi ni wantiere live, ibiro yudo wa Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV. Kwa nyalo yudo moko kuom ote mabende uoronwa odiochieng' makawuono kata okinyi makawuono, ote kaachiel kod penjo. Ang'eyo ni thoth ahinya kalore ni kawuono bende antiere kod jolony mabende biro kawo thuolo makende mar wacho kata duoko moko kuom ote kata penjo mabende uoronwa okinyi makawuono. Ote makamago wabiro somogi achiel kachiel mana e wang' jowi kanyo. Kinyalo mana ketna moko kuom ote mabende uoronwa gi lak sechegi mar mondo mi wane ane pacha joneno magwa okinyi makawuono. Vitalis Ochieng' wuod Gem Karariu wacho ni twak ber kendo gima nyaka gitim. Piny masani lwedo ariyo ema loso gimoro ka winjruok obedo ot kanyakla ka giriwo paro gi chuogi. Thoth mon chuo pod oluoro nikech gibedo akara. Idak kode to bende en koda kwande moro. Emomiyo ineno ka kata gigi ma muhimu okinyal kete e lwete mondo oriti. Omiyo ka winjruok makare nitiere ot, onge gima mano timone mano Vitalis Ochieng'. Jalang' Otieno wacho ni nyaka giriw paro gi wuon utegi kendo nyaka giti mateka. Mano ote maleo kanyo. Collins Tom bende wacho ni mine mang'eny osemara tichgi mar bedo gi mwandu e Africa, especially when they remain widows. Mano bende jolony montiere gode oselose. Martin Barkuku George mar Thimlich Ohinga, Migori County wacho ni Joyce adieri gima pod nyalo miyo chuo ok yie ni mine obed gi mwandu gima giluonge nying-gi en ni miyo kanigi pesa. Wacho kanyo ni kuom ranyisi miyo kanigi 1,000 to chuore nigi 500, oluongo 500 ni margi lakini 1,000 cha to mare. Koro dakwa we mine mondo yie okaw pesa gite mondo gibed godo mar jot achiel. Ok ni mare en mare lakini mar chuore en margi. Akeni mano tinyalo tieke yo machalo nade. Lewis Wuda Wasiboda wacho ni Joyce Oduor thoth mine onge mwandu maluongo gi nying-gi. Network mabende wantiere godo kawuono. Kanyalo yudo ote machielo kaponi nitiere. Ote mar Lucky Ibrahim wacho ni every lady should have loved to be born a Muslim or Eve being born to a Muslim family here. Wacho ni oganda jo Islam wacho ni kila ng'ama nyako nitiere kod ratiro mar yudo mwandu nusa mano mar dichuo mabende odak godo. Kanyo ndike kanyo entitled to inherit half of the man's property. Ka bende wacho Lewis Wuda Wasiboda bende wacho ni penjna jalony niya, ka gisefwenyo ni thoth mine poko determine rights gi, ang'o ma gitimo mondo mine oyud rights gi. Wasewinjo kanyo ka Gaudence oleronwa kanyo e yo makare ni gisebedo ka gilos wuotho e kor gwenge mar mondo mi gipuonj mine. Ka Alfa Kosuda bende wacho ni adiera awacho ni Joyce Oduor mine ma chuogi tho kata otho to nyaka kony e weche mag lo. Mago ote mabende joneno magwa oronwa okinyi makawuono kokalo e namba mar 23600 kaachiel kod Facebook kacha kama bende wantiere live okinyi makawuono. Wachno mar mine mabende wanyalo wacho ni chuogi osetho kabiro korka kori Perez Odoyo. En wachno mabende nyaka sani en adiera, en gino matimore. Wayudo ka ng'ama miyo kapo nono ni wuon ode osewito ngimane to nitiere kata wanyalo wacho ni jogo mabende gina wedege obed mago mawuok ahinya to mago mawuok korka chuore nyalo bedo ni wuok oko to koro dwa mae mwandu duto maponono entiere godo to gikawo. Ng'ama miyo ma wuon ode osewito ngimane kata osetho, ere kako neno ni mwandu mabende ponono ne giloso ka gintiere kumoro achiel orito e yo makare maonge ng'ata momaye? Perez. Gimokuongo aduoge gima ni penjo Gaudencia. Apart from chik bedo ni opuonjowa gimonego watim, gimar ariyo monego bed ni watimo en puonj kaka miketo sani. Ang'eni nitie mine mathoth kech ang'iyo kata analysis e messages moorgo aneno ka joma chuo kende mowuoyo. Nyiso ni mine seche machal kama gine dich mamoko kata samoro ok gibed piny mondo gine TV. Koro apart from chik puonjowa, nitie puonj moko mabiro kaka miketo sani ni. Makaponi ne nitie mine mang'eny maneno gi puonjni to do puonjogi. Gimar ariyo, ka dichuo nindo
Gimokwongo monego bedie ni kane ber dhako gi dichuo onego bed thuolo ma mama onego ng'e kuma baba kano gike obokene mamoko kaka kipande, obokene mopogore opogore, what we call important documents, nikech mago gin mag spouse. Ka sani anindo obokena kata gika ma personal wacho ni gin ma koro chuora ema onego bed ni bedogo. Koro kapo ni nitie openness, gima wacho ni openness ni mama ong'e kuma dichuo kano gike, baba ong'e kuma dichuo kano gike, mano nyalo konyo mama mokwongo nikech obro bedo gi kipande mar dichuo, obro nyalo process what we call death certificate nikech ne en gi kipande mar dichuo. Kapo ni be ong'eyo kuma onego bed ni odhiye, kapo neno ere kama nyalo dhi, baba ne tiyo, bang'e kuma otiye, ang'e ofis kama otiye manyadhi penjo niya, ero jaoda nosenindo, to koro waseike, to apenjo niya, kanitie gire moro ma wanya konyorego gi nyithindo, onego bed ni wanyisore kuma mama ng'eyo kuma baba tiyo, baba ong'e kuma mama tiye. Ok ni mama odak dala throughout e ngimane te, pok odhi e boma kuma baba tiyo, makata kapo ni tho neno, ok onya dok e boma kuma baba ne tiye mondo lu mwandu ne. Koro gimokwongo monego wang'i bed en onego bed ni wanyiso jowa mwadak go gikwa kata obokewa kata very important document ni kat ka onge tinya yudo magi ma atiyo kama kama, an gi mwandu magi ma. Koro maka poni dichuo tho, mama ong'e kuma ochako dhiye. Mar adek en kaka nyawadwa Gaudensia wacho, onego bed ni washare mwandu gi. Ka en law mar familia, abe adhi kalans, nyinga bedo kaka dhako, koro mwandu gi we own them jointly, gin mekwa kanyakla. Koro onego bed ni wate nyingwa nitie mwandu kaka weg law. Koro gima mama nyalo timo mondo yud mwandu ka baba otho apoya, en mokwongo onego ng'e kuma oboke baba nitie, onego ng'e kuma marriage certificate ne kata gima nyiso ni en okende kanyo nitie. Mano bro konye mok bi mae gi kayuoche kata ng'ata mabiro ni ma mwandu na. Iwacho kanyo maler ahinya ni ji onego bed ni ng'eyo kuma jowetegi nitie. Aneno ka wach moro ili Gaudence okinyi ma kawuono idwa mede wach moro. Te kinde mimede wach ma kamano, adwa ni wach moro ka bende walose. Ineno kata ka e ote ma joneno wa moko lose, ochiwo ranyisi kanyo ni ka ng'ama miyo nigi 500 to ng'ama dichuo nigi 1,000, to giwacho ni odno nitiere mana kod 1,000 kende. Matiende ni pesa mar dichuo ni kende emikwano, mar dhako ni to kwan kan mondo wach ni wantiere kod 1,500 to wacho ni wantiere kod 1,000 kende. Matiende ni marecha opando kata okano. Magi bende nyalo tieke yo machalo nade mar mondo mi ok ni pesa mar dichuo obed marwa to pesa mar dhako to bed mar dhako wuon. Kachako wach mane ilacha. Kaka Kelinwa wacho ni king'eyo ratiro gi ni nyaka omwandu kendi nya bet go kendi nya ndiko nyingi, to dak ni be nyaka ilosi. Ang'e ni seche moko ji wacho ni nyang'ane gi aheri koro bi wadagi to rumo. To koro kaka Kelin waneno ni nyaka ibed piny mi ikaw gimoro ni marriage certificate. Ok ochuno ni nyaka obed mar kanisa, inyadhi ka Attorney General ti register tieka kamano. To kata mekwa mar cultural mek joluogi be mano oyieni tek ni idhi ka oboke tinyiso nang'o ni okawi gi ng'ani. Koro ka en kamano to bet mayot. Mano e wach mana dwa lero kaka Kelin wawacho ni watem mondo walosi wakaw marriage certificate. Watiek weche gi mag kamwiste ma unu daka to ponono ikie kata kuma ng'ani yae. Onge oboke mora moriwo. Onge oboke. Kore ka ng'ani otho ti isandori koro ni yawa ne an chiege to oboke to onge. Oboke onge. Koro watemo sana ka Kelin mondo wanyis mine mondo owuogi wuonot mondo gidhi gikaw obokego. To e wach pesa ni 500 mari marwa to 1,000 to mara kenda. Nyaka wang'e ni tinde kata tedo en tich, kata luoko en tich. Wanya kelo gik moko kanyakla, mano adiera. Lakini nyaka wang'e ni tije matindo ok gitindo. Gik miwacho ni mine timo matindo e otgi.
be gin tich makata kudhie doho ni koro uweru to High Court wacho ni osebet korito ni nyithindo seche mani manyo pesa norito nyithindo mano dongo konyi makoro ni onge stress kori menyo maber mano e contribution ne kanyo koro ok ochuno ni nyaka obed pesa kata beta kanyo ni itimo gik moko be mano iwacho ni ikonyo kuom yudo mwandu. Yes, kata beda ni moko mapono ni wacho ni gin housewives gin bende nitiere contribution magintiere godo maka ochopo sapogo mwandu to en be nitiere kod ratiro kamano ni miyo beta e ot ok inya wacho ni onge tich motiyo nitiere. Kapod wadhi mbele kod twak mare inyalo yudo ni ponono ji ariyo donje keny te kinde ma odonje keny in kaka ng'ama miyo ponono yudo ka jago ma idhi e keny kata itedone ponono jago ni ne nitiere kod lo manosenyiewo chon, ne nitiere kod ot manosenyiewo chon, ne nitiere kata kod gari manosenyiewo chon. Ere kaka in kaka ng'ama miyo wacho ni ka usedonje keny buriworu ubedo gimoro achiel. Ere kaka inyalo neno ni mwandu makamagi kata obedo ni nyaka ang'e ni kinde mane jago no nyiewogi ne en nyinge kende mane nitiere kata oboke makamago. Ere kaka ng'ama miyo nyalo neno ni mwandu makamagi kata obedo ni noyudo go jaode e kinde mane gidonje keny en bende nyinge ondik kanyo maponono gimoro kotimore en bende nyalo wacho ni mwandu makamagi an bende antiere kod ratiro mar yudogi kose mi yudo golo ng'ato mago kwan muloso kendu kun kumoro achiel emikwano. Mano dong koro ing'e ni ing'iyo ni uweru ka uweru to mano kendo dhawo moro kendo nikech obodhi e doho to wacho nang'o ni magi to nayudo kapok akawe. Opogore gi ka ng'ani koro oninde bade. Koninde bade to mwandu onego dhi ne ng'a? Chiege kod nyithinde. Ok ni anyuola biro larore gi ng'ani donge. Anyuola bende seche moko nyalo wacho ni timo marach ahinya ka ponono wuon paru osewito ngimane mane momiyo joma thoth wacho ni mond liete sandore ahinya oko kacha kalure no wegi nyithindo mwandu bende omai. Kata kamano kinyi makawuono wantiere kae mar twak e yo makare mondo mi joma mine ong'e yo makare maginyalo yudo godo mwandu. Kantie kabiro korka kori Perez ka intiere boma ma Kisumu kono. Nyaka sani wang'eyo ni intiere mana ka penjo mabende apenjo Gaudence mabende wantiere godo e studio ka okinyi makawuono. Mwandu miyudo godo ng'ato kod mwandu muloso kumoro achiel. Ere ma ponono ng'ama miyo nego ne ni ondike nyinge yo makare kose nego beda ni ndike nyingi te mar mondo mi ponono gimoro kotimore to in bende intiere kod thochi mar dhawo mar wacho ni mato mara okanyal weyo. Mwandu miyudo go ng'ato e keny kata mabiro go e keny kapok okenda to mago gin meka to kose kenda nitie gimoro mwacho ni akele e keny nen mara kata nen mtokana kane pok okenda ten kose kenda takelo mondo oti kode. Wan gi chik miluongo ni Matrimonial Properties Act mawacho ni gima ne in go kapok idonje e keny tikele e keny makoro imiyo ng'ama chielo chako ni marwa mano koro bedo mwandu mar keny mano koro maru ute. Chal gi kuom ranyisi adhi kuma tede tayudo ka dichuo nigi simba chane mare to koro nikech koro asebiro kae ni makae kama wadakie ma bedo odwa koro nikech obedo odwa okoro bedo part of the matrimonial property koro bedo mwandu mar keny. Koro ng'ama miyo mwandu miyudo go dichuo kata muloso mago te onego bed meku monego bed ni nyingi nitie mago te nikech mago koro meku mar keny. Kata an mabiro ga abira ni macha nen mara lakini koro abiro mawacho ni mtoka mabiro go ni kata gimoro manan go cha we wakonyre go mondo walos go familia wa mano bedo mwandu mar keny bedo marwa kode. To mana kaka isewacho ni bedo mwandu mar keny bedo mwandu maru kode owachi kata kwa ti kod ranyisi kata gari ma ponono ni biro gode keny kaka ng'ama miyo ponono ndike nyingi kende be nitiere yo makare munyalo dhi mar mondo mi koro uriwgi mar mondo mi oneni en maru moken mari obed kata ot obed kata lo. Nitie kech kata ka en mwandu nitie ofis mandiko mtoknigo koro wanyalo dhi kanyakla kode
to wacho ni ayie mondo mtoka ni kik bed gi nyinga kenda, obed gi nyingwa wate. Ka en lo, kaka Gaudensia wacho, wadhi e ofis jo lands mani machiegni gi kama lobno nitie, tiwacho ni do en gi nyinga ng'at achiel, adwa ni mondo med nying ng'ama chielo mondo wabed kawa on e kanyakla, wabedo kode kanyakla. Koro inyalo dhi e ofis ma ndiko mwandu, kit mwandu manitie, ka en mtoka kuom jandik registrar of motor vehicles, ka en lo kuom ofis jo land, ka en mwandu mopogore opogore nitie ofis ma register kata ofis mandiko weg mwandu go. Koro inya medo nying ng'ama chielo. Mwandu nyalo bedo gi nying it can be owned by many people. Ji mang'eny nyalo bedo weg mwandu go. Koro inyalo dhi adhiya ofis no timedo nying nyawadu kata jabathu, tubedo go oboke ma an gi kopi, obende ong'e kuma oboke mar mwandu wani be nitie. To kapod wadhi mbele kod twak Gaudens, nyaka sani kaluwore kata kod nonro mabende KNBS nogolo, kwang'iyo kata pogruok mabende nitiere e kind joma mine kod joma chuo mantiere kod mwandu mondike nyinggi, monyalo kata siem achiel ariyo adek. Ng'ama dichuo nyalo wacho ni an gi lo, an gi ot, an gi gari. Ino ka thoth joma dichuo nitiere kod mwandu makamage, to joma mine to onge godo. Ere kaka wanyalo duoko piny weche makamagi? Joma mino med tiyo matek gilos mwandu kigin, kose gitim nao? Ginyalo loso kigin, to ginya tiyo gi chike manitiere mondo gilos ngimagi. Kiseng'eyo ni ka ine okendi, inya keto nyingi e oboke, dong koro inya wuoyo gi dichuo. Iloso gi dichuo ma mondo mune kaka ulose yo makare. Ulose e yo makare. To kendo wasebet ka wawuoyo to wawacho ni iloso gi dichuo, timre kama. To gima kendo wadwaro ni mon koro nyaka bede decision making bodies. Chon ne chief ne en dichuo, to tinde nitie chief mami dong. Koro gima wadwaro be ni mon nyaka chung' malo mondo kik bed mana piny kende, to kuma iwuoye gin be giwuoyo. Un kaka kele ni nyalo mangiso ni ponono gin buche kata kaka di muse thoro tiyo kata use thoro yudo ahinya mag mine kotudore kod weche mag lo kata mwandu kaka moko. Ma ponono use bedo ka udil godo. Mano bed weche mag lo, bed weche mag mwandu. Gin buche mage muthoro yudo, gin cases kaka mage? Anya wacho ni ywak mang'eny gin mek mond liete. Nikech kaka waseneno en ni ng'ato ok fweny ga ni gini onego timre ka ng'ato pod ngima. Seche machandruok koro omaki cha eka kori biro. Koro anya wacho ni watiyo sana gi mond liete. Mond liete magigi thoro hinya. Kamano. Kata jok ma kaka ne wawacho ni jomoko ka oboke ni come we stay. Kore ko fwenyo ni yawa kara gini no nego bed mara. Koro achimo kanye. Kamano. Nyakora Moge Jwang pod wantiere twako kinyi makawuono kod Gaudens Were kachiel kod Pereso Odoyo ka watwako tudore kod mine, ratiro kod mwandu. Anyisi ni podi nyalo medo chwalonwa ote kata penjo moramora ka wadhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono. Kwa nyalo somo moko kuom ote kendo mabende pod wuoro no okinyi makawuono kokale namba mara 3 Facebook kacha bende wantiere live yudo Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV. An bende anyisi ni nyalo tudri koda e Facebook page mara Joyce Odur, Twitter handle @JoyceOdur_. Kwa somo moko kuom ote mana achiel kachiel kokalo e TV kanyo mabende biro ketnwa moko kuom ote mawuoronwa okinyi makawuono. Ote kachiel kod penjo ang'eyo ni thoth ahinya, wabro mana temo somo moko kuomgi. Kwa chako kod ote mabende aneno ka wuoronwa okinyi makawuono, wasomo otego mabende wuoronwa kokale Facebook kacha. Mike Fundi Stima wacho kanyo ni en Charlotte nyar Siaya. Penjo en niya, ng'ato kadwa nyiewo lo to joland go kawo pesadi? Mano penjo akia ka Charlotte Perez kachiel kod Gaudens nyalo duoko nwa penjo makamano. Mano Charlotte nyar Siaya. Mike Fundi Stima wacho ni ere gimomiyo mwandu madhako onyiewo dichuo ok losie, to mar dichuo to laro mondo opogne. Mano penjo mabende openj kanyo. Vincent Obura wacho ni en Van Obura Jakabondo
Wacho ni be nitie yo ma inyalo duoko go piny chudo mar succession ne widows mondo omi ma ok nyal yudo mwandu chuogi kata kweregi. Mano openjo kanyo kotudore kod mano wach mar succession. Ka Alf Kosuda bende penjo ni mon be nyaka lok pachgi koketgi e mwandu. Nyisruok miyo chuo oluoro mon. Doho bende nyaka ng'i nyithi kiye kod mond liete owe magi ni ipogo mwandu ng'ama otho to joge nitie mowinjo ocham mwandu makamago. Mago ote mabende joneno mago oronwa kanyo. Ka bende Victor Agencies wacho ni twak ber. Mine ni kod thuolo maber sani mar yudo mwandu mar jaode. En mana ni mwandu kata pesa oluoro koko. Mon bende oyangre chon ni giikre mar tiyo. Mano ote mabende joneno magoronwa okinyi makawuono. Akena chak kodi Perez ka entiere kaunti ma Kisumu kanya. Ng'eni bende ineno moko kuom ote mabende joneno magoro kanyo. Ng'ato penjo kanyo kotudore kod wach duoko pinya pesa mar succession ahinya to ne mond liete. Mar mondo mi ponono ka ntiere lo manowenegi mane mwandu maginyalo kwano to giyude e yo mayot. Perez. Kidhi e court, kaponi ok inyal chulo pesa mar court, to nitie kaka inyalo kwayo court mondo court oketi kaka ng'ama ok nyal chudo. Kisungu wacho ni pauper, you be declared a pauper. So inyalo kwayo court ni an ok anyal chudo, koro yienauru mondo abi e court kaka ng'ama ok nyal chudo. Then ka court opuodho kwayo ni no, to inyalo timo succession mo kichudo. Gima ng'eyo en ni kidhi kad lands to nitie pesa monego ichul ma en ushuru ma sirkal dho otin kuom mwandu moyud through succession. Ok ong'eny kaka stamp duty ma kawaida ma pani Nyasiaya openjo cha. Pesa michulo ka lands en pesa mar processing, mar loso title deed, to en gik moket gi sirkal. Ok en pesa ma sirkal dwaro. En okenge kata ushuru moko manyaka ti chul mondo eki oboke kata yud gima sirkal idwaro kuom sirkal. Koro ok wanyal nyise ni en pesa di monego chul ka land, nikech odepend, otenore gi kuma lobno nitie to tenore gi kaka ilose. Ka en lo milose succession, pesa ne ni piny. Ka en lo ming'iewo to nitie pesa michulo to en malo matin. Iwacho kanyo makare nya Gaudens korka kore ang'e ni in bende iwinjo moko kuom penjo ma bende joneno mago penjo moramora minyalo gombo mar duoko. Ka wachako gi wach court ni ng'ato nyalo bed ni onge pesa. Wan kaka Kelin wasechalo cases karibu 500 ma wakonyo mon moyudo lobegi. Kendo watiyo gi jodongo, mano Council of Elders. Within the law. Be watiyo godo machiegni. Koro wadhi court, wakonyo jomoko dhi e doho, kendo mar ariyo watiyo gi Council of Elders go. Watimo gimoro miluongo ni mediation. Makoro mediation chamatenda ni jibedo piny to winjore maonge dhi e doho. Koro nitiere yore ariyo go. Wach pesa mar Ministry of Lands. Naneno ni nyaka aler ni pesa minyiewo godo locha mano okiter Ministry of Lands. Mano ichalo kaka idhi e duka tinya nyiewo mkati timiyo jaduka pesa. Wuon lo emibo miyo pesa. Koro dhi e Ministry of Lands ni en mana mondo ikaw oboke title deed manyiso ni koro lobni en mari. Koro kaka Perez nosewacho cha en mana pesa moro matin emigolo mar registration no kasto iyudo boke. To bende aneno ka Sophie mar Kadumba wacho ka ni twak ber, mano kokale namba mar 23600. Wacho ka ni twak ber to be dhako ma pok onyuom tero dhok officially be nigi right mar yudo mwandu moramora ka chuore ponono ni jaode osenindo. Gaudens. Ni kuma poko ter kapoko ter dhok, kapoko nyuomi to idak kod ng'ato ponono wanyalo wacho ni otiyo mana kod ranyisi no mar kapoko nyuomi poko ter dhok to jaodi onindo. Be nitiere kod mwandu mar yudo kata lo dala gi chuori
kata intiere kod ratiro mar yudo mwandu moramora ma ne uloso kata entiere godo. Kaka ne wawacho ni come we stay cha. Koro kaka ondike e chik, nitiere anyawacho ni list molosi kaka ji nyalo yudo mwandu ng'at ma osetho koro. Chakre gi chiege, gi nyithinde, kasto dhi piny wuon gi min gi. To nitiere miwacho ni ka inya nyiso ni ng'ani ne konyi e ngimani be inya yudo mwandu ne. Koro kade poko tero dhok king'iyo chik tinya wach ni okin chiege. Lakini kidhi e court nitie gimoro miluongo ni presumption of marriage. Koro iwacho ni asedak gi ng'ani higni 5 kata 10. Jirende nong'eyo ni wadak kendo ne ging'e ni an chiege. Koro onge gimopogore. An be nyalo bet ni aonge oboke, lakini kobiro kar pogo mwandu to kendo koro wan chiege. Kendo mano gima High Court oseyiego. Ni kawang'iyo kaka ne untiere kamae to wanya yie. Nitie gimoro miluongo nang'o presumption of marriage. Mano kaluwore kod ponono higni musedake. Ing'iyo higni ne un gi nyithindo. Yani ikelo kila kitu. Mako ng'iya diera. Evidence te. Mako ng'iya diera. Tiwacho ni yawa. Ne gidak kang'owa dichuo gi dhako. Kasoro en mana chiel. Ni onge oboke. Lakini wanya neno ni ne gidak ka dichuo gi dhako. Kamano. Nyakora Ramogi Ajwang pod meda chwalo ote magi kokale namba mar 36000 Facebook kacha bendi biro yudo wa live Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV. Wadhi mbele kod twak marwa mine ratiro kod mwandu. Mine nitiere kod ratiro mane mar bedo kod mwandu kamora mora magintiere e pacho kae. Perez kabiro korka kori ka intiere e county ma Kisumu kono. Nyaka sani wang'eyo ni ponono nitiere jogo ma ka gidonje keny. Tang'eyo ni nitiere oboke moro, iluonge ni prenup, moro ma ji ponono kete kokgi kapok gidonje keny mar nyiso yore mabende ponono gibiro pogo kata mwandu margi ka ponono weruok owuoke kata tho owuoke. Ahinya to obedo ga signed kapo nono weruok owuoke. Bende en gima kare ka jogo manitiere keny oketo kokgi oboke makamae mar ponono rito mwandu margi kata neno ni mwandu margi opoge yo makare. Joisiena kapoka mi duoko monda amed e wach presumption of marriage. Presumption of marriage nitie kata ikaluo wakaende, ok en gir kisungu kende. Kasani wang'e ni owadwa poko nyombo, lakini en gi dhako mosedak go, samoro gisedak ma gisenyuolo nyithindo. Ka tho neno, tibiro yudo ka familia mar dichuoni ema kawo dhok to tero thuro gi nyako cha, ka giwacho ni wadwa ni mondo wanyuome mondo kapok oiki. Mano timore. Mano nyiso ni gitimo gi kisungu wacho ni wawacho ni giloso kama nosekethore nikech ging'e ni ma jaodgi. To samoro kata mama kotho kapok oike to ne pok onyuome, iyudo ka dhok moko ikawo titero thurgi kapok oike nikech giwacho ni mane marwa. Koro kik wapand ni presumption of marriage en gir kisungu, kata joluo wa kainde osetime mang'eny. Seche moko ng'ato kawo dhok to dhi nyuomone owadgi kata dhi nyuomone nyathine. Koro itimo kamano nikech ing'eyo ni osedak gi nyakoni en chi wuoda, nyakoni en yuora, koro watimo kamano. Koro e wach miwacho mar prenuptial agreement gi pacha, okadwa wacho gi pach ng'ata. Aneno ka ok en gima ber ahinya, en gima chal ka gima ng'ato otang' gi wadgi. Owacho ni gima nayudo ni mato mara, ma okadwa mondo ng'ato mule, nikech aparo kata keto mbele kaendi samoro gimoro marach biro dhi timore mondo koro kik apog ni mwandu na nikech mane mara. Nyiso ni ng'ato donje e keny gi paro moro niya keny ni dhi kethore mbele ka, to kodhi kethore ok adwa dhi asara. Aparo ni gi pacha ka ng'ato donje familia mowacho ni mae ng'ama hero, mae ng'ama adwa dak go, gimoro amora manitie ibedo thuolo gi ng'ama idhi dak go cha, nikech en ng'ama iparo mondo idhi los go familia,
odhi obed jaodi, odhi obed gi nyithindo kanyakla, ikele thuru mondo ng'e, mondo jodala wacho ni ma koro ng'atwa. Atero dichuo dalawa, jowa ka dhi ng'eye ma giwacho ni ma koro wuodwa. Koro ok onego bed ni nitie gimoro mapando, ok onego bed ni nitie gimoro mapando, nikech onego bed ni adonjo with a clear conscience, paro maliw ni wabro dak nyaka chieng'. Koro samoro ji wacho kamano, ji timo kamano nikech ng'ato tang' ne wadgi, to gi pacha ok ane ka en gima ber. Iwacho kanyo maber, wawinja ne pacha Gaudens montiere gode studio kae, wach ni mar prenup waseneno kotimore nyaka e pacho kae, ok e pinje ma oko kende. In korka pachi bende paro ne en gino makare, bende ponono nyalo miyo ng'ama miyo mwandu ma uloso kata gi ng'ato to donga bedo maru kata mari kata ponono okethre, kose in bende nyalo mana chiwo pachi. Ing'eni okang' ma wasegoyo tin kabisa, kuma wadhi e pod bor. Omiyo ka en kamano, miyo en ng'at ma osebet ka onge pesa, kata ka entiere to tin, kata ka entiere to wawach ni odhi ka dichuo donge. Koro pod wan mabor sana. Wanya wacho ni teko kaka nitie e kind oganda mar dichuo kata oganda mar miyo nigi teko matin kabisa. Koro nitie gimoro miluongo ni power imbalance. Koro kapar ka wasekawo okang' manya yienwa ni koro wachope e wach prenup no. Kamano. Ka watieko twak mar okinyi ma kawuono, adwa mar mondo mi kwachako kodi Gaudens, mar mondo mi ler ne joma mine ni gin ber mage ma ng'ama miyo nyalo bedo godo ka intiere kod mwandu, obed mwandu monyiewo kod pesa ne kata mwandu ma bende oneno no ndike nyinge kosedonje keny. Gin ber mage mobiro yudo mar mondo mi joma mine mathoth owuogo kokacha ponono timatek mar mondo mi gin bende gibed gi mwandu. Mano wang'iyo dongruok mar dhako. Dongruok ni en mari. Wachako ni dongruok ni en mari mokuongo. To en mar nyithindi. To en mar gweng'. To dongruok ok inya bet piny tiwacho ni wuon odadhi loso to romo. To kendo wawacho ni ok inya bet piny tiwacho ni aborito mondo adongra kokenda da. Kata ka in kendi inya chako chon. Oyieni kendo onge ng'ama dhi tami ni ok inya nyiewo lo, ok inya nyiewo mtoka, ok inya nyiewo ot. Ichaka chaka kendo nitie kaka chik bokonyi. Erokamano. Perez korka kori ber mane ma ng'ama miyo manitiere kod mwandu mare owuon mondike nyinge maponono ka intiere kod achiedh nade ma mora to nyalo uso. Ber mane ma joma mine biro yudo ka gintiere kod mwandu mathoth mondike nyingi, Perez? Achak gi ber ma waneno ka nyathi ma nyako somo. Nikech ok wabi chako yudo mwandu ka wadhi katedo. Onego wachak yudo mwandu ka pod wan korwa. Gimomiyo achopo kama chope kaendi en nikech jonyuol na sacrifice. Magi wacho ni do Perez en nyathi ma nyako, we watere skul, kamora mora monya chope, watere. Emomiyo achopo kama ntiere. Koro ajiwo jonyuol ni kikwede ni ma nyathi ma nyako ok abi tere skul, kata ma nyathi ma nyako ok abi miye gimonego miye mabro miye dongruok. Wachak gi dongo nyithiwa kuom kamora mora ma gintie. Ne somo man baba omiya kata mama omiya emomiyo chopo ka. Koro wachako gi miyo joma mine mwandu kaponi wachako kodgi kapod githindo kaka pod gi nyithindo manyiri. Koro wachak miyo gi mwandu kapod gin kanyo. Then gibro ng'eyo kata kaka manage. You know, tabu moro ma winjo ka jomoko wacho ni pesa ok ohero koko, ng'ama dhako sungore ka en gi mwandu. And because samoro nok opuonje management kapod otin. Koro ka wachako miyo gi mwandu kapod gitin, mokuongo wadhi loso joma nyalo rito mwandu, very good managers, makata kodhi katedo kata kodhi ode to ng'e kako rito gimoyudo cha, ong'e kako pando siri mar ot, to ng'e kako miyo gino mondo odongre. Koro mwandu mor kata yuto maber manitie niya, wadhi bedo gi respect. Bedo ni in gi dhako mosomo kata dhako manyalo yudo mwandu, manyalo rito mwandu. Yudo ka society, anyuola be mi luoro makende. Nekech in gi ng'ato manigi mwandu to nyarito to nyamiyo mwandu no nyuolore. Koro gimokuongo en that prestige.
Gimomiyo iluongo ni iwacho ni dhako ruoth en because dhako ma en goni en dhako mobiro loso to loso gima nitie cha to dongore. Koro gimokwongo en that prestige, iyudo nying mablong'o kamoro amora ma intie. To mar ariyo en unyaritoru kaponi achiel nade moro biro makoro pesa cha onge, mwanduwa manitie ni nyakonyowa mondo warit ngimawa to walos ngimawa to waritre mwayud gima wadang' wacham. Perez, wachni mogik ka waloro twak marwa okinyi ma kawuono, thuolo marwa ema neno ko ng'adowa mak mana ni twak ma kawuono to bedo makelo puonja e yo makare. Wachni mogik e buo nyiriri 30 mana mapiyo piyo, Perez. Ober ka ji te oriwore kanyakla, ber ka ji ariyo modak e ot ong'eyo kaka ginyal konyore e ot. Ober kaka ji ariyo modak e ot nyalo loso mwandu gi kanyakla nikech wasebedo familia. Koro kik wapand gimoro kuom ng'ato, to kik wakwed joma wan go kawacho niya dhako ok onego bed kong'eyo gima nitie kata dichuo ok onego bed kong'eyo gima an go. Wan ji achiel, wan familia achiel, wadongre kanyakla mondo mwandu ni obedie makonyowa kaka joot. Erokamano ahinya Perez Odoyo ka intiere kaunti ma Kisumu. Gaudens Were, wachni mogik ka waloro twak marwa okinyi ma kawuono, thuolo marwa ema neno komayowa. Watieko ni koro miyo nyaka chung' malo, yaw wang'i, yaw iti, ratiro nitie, ti kode. Kendo adwa wacho kae ni kaka Kelin wadwa chung' mondo wakony miyo yudo mwandu. To kendo adwa wacho ni oken dhao, okoro wawacho ni mon miyo dhao gi dichuo. Nitie kaka wanya tiyo kanyakla kaka oganda mondo wadongre wate. Koro oken dhao. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya Gaudens Were kaachiel kod Perez Odoyo kuom chopo okinyi ma kawuono mar mondo mi wabeda kod twaka marwa kotudore kod mine, ratiro kod mwandu. Mana kaka Gaudens owacho, miyo nyaka chung' malo, yaw iti, yaw wang'i, ratiro nitie. Wuog oko kacha mar mondo mi iyudo ratiro mari e yo makare, iyudo mwandu mondike nyingi minyalo konyori godo, minyalo dongori godo in kaka ng'ama miyo. Wachope giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Kata kamano chenro pod iye lach, wakawo mana yueyo madundo gi sani. Tok yueyo marwa to en chuny banjo. Aneno ka jongolo, jower, jothum osedonjo e studio kae kendo dwa migi thuolo mar mondo mi wang'egi e yo makare. Chenro makamano itayo kod nyawadwa Sharon Ong'aw. Kik idhi mabor.